Romo ma kamano makelo kanyakla jotelo mopogore opogore mag oganda Luo kod mag ODM twak ewi dongruok mag oganda Luo kod ikruok ne yiero mabiro. Wawinj ane kaka twak ma kamano dhi nyime. Ne jokanyanam Nyasaye ber ODM wan kaka wakinde matindo wa duoko erokamano ne budho mothoro tach ma party leader wa gi chair lady marwa oseketonwa ni wayie gi telo moyiernwa ni ODM ni kan tibura mijende te mite de wan kanya di mbele gi kaka chairperson marwa party leader marwa nikech mane ambe baba dogola ma de committee gi jatenda gi kane wabiro campaign mar baba za mangima ya unuru opportunity ne vijende duto mondo wabed kanyakla. Nyasaye mondo ritu Baswadi me wani kende ingeyo nanda dongo moti ni ok nyal telonwa to jaduong' moro mariek nonyisogi ni kako oganda maluo wan wacho Senate kendo jakanyo mar UDA Aaron Cheriot